Kuri koni dhako maber. En dhako manyaka kiny chuore. Chuore seche moko de Matin. Chuore be samoro de kiki neni herang'eny ka moko dhao January dichuo kudhao go. February dia penjiri e lungri ni ato chuora ndak wadhao go yawa. Samoro chuori koro okitiake kanyo oki bamba samoro be kete ng'ami deyo. To tafadhali we apuonju joma kori deyo gi. Kineno ka chuori osechwanyre kodi okowuok kodi odichieng' mokwongo. Mar ariyo okowuok kodi, mar adek okowuok kodi. Bong'e siri monego bene timo. Ma kuodhono ang'e ni ng'ato kwinji an makora kuodhono. Wuondrie ni lek moro marach gotieno. Leondri ni leko ni etnen ma jokuoge de nekech dongo kowuoga kodi. Kod beb jogot negi. Sweetheart jogot negi. Ya wa chuori dhi hagi kitana mapenj ni mam. Enang'o? Aleko ni jomoko de sweetheart. Kende lit na lek odhi chako wuoyo kodi sani hera dhi chako duogo to no de inyoro. Gigi nyaka watumia tactics kwadagi keny kar kae. Udwa bedo nadi yawa? Udwa bedo nadi? Ni dwa wewe ni ng'ato kuot kodi bathe wuondri kata ni leko ni thuol muonye ni kwake mate gutim sweetheart aleko ni thuol moro muonyi kata kuot kodi chiega yawa mag mudho mondo buro loyo nying Yesu Kristo rudho walam Nyasaye Jehova ineno ka gondo chiega le kama na malish mokalo malaike biro ule moseche go to era duoge e ot ana bro puonjo gigi mos tu dhi ng'eyo Okay. Winjo gima Bensuda wacho to pok watiko kanyo.